Josephine Jos. It's exciting mondo mi ibed kodwa kae kendo berna kabisa. Ni the little Josephine Jos is the big girl today. Yeah, it's very en gima mora kabisa. Kendo matemo nyisa ni kata an gi nyithindo matindo ot kuchocho onega bende kora kelde gi kleo mondo chak tiego gi ka wamiyo godo nyithindo matindo mijingo. Yeah, that is very good. Isebedo kitimo tich maber to mano bende romo nyisowa ni kara en jonyuol tiyo tich maber mar rito nyithindo. Yes. Koro aduoko erokamano ni Nyasaye n'odiochieng' ma kawuono ni kendo amoso nyikwa Ramogi. My word for them sasa mabiro wuoyo ga kodgi ni kik wigi wil ni ahero gi. Yes, koro kowuoyo about bedo ni nyithindo weyo skul ok en gima ber nwa kaka jonyuol nikech skul ni e okumba mar nyathi. Awacho ga pile ni nyathi ma odhi skul moyudo ida basic education kende. Mama logo bende wamiyo luor kabisa, but at least basic education no en okumba mapek ahinya kuom nyathi manyalo miyo nyathi yud yot mar bondo mi obed gi tache en owuon makata ka koro odoke piny kae to nyalo dang'ni ma bang'e to yud gima onyalo reso godo ngimane. Koro ka wawinjo ni nyithindo ni e skul gichako ng'wech maber to ng'eny gi lale kore kae ma ng'wej ni ok gichope kama onego bed ni chope to bedo wach malit kendo ma ok nyal bedo gima moro janyuol, ok nyal bedo mor ne oganda to ka ber chutho ok onego bed no bedo mor ne sirikal be. Yes, koro watemo neno ni to gin weche mage ma kalore kata kaka ne Cleophas osepimo mamiyo nyithindwa gi lal kendo ok chop ng'wej gi ni tung' mondo gikaw kede mar maisha. Nitie gimoro miluongo ni ng'we kede. Yes. Koro mano gima chandowa. Taparo ni kaka wadhi mbele jok mawinjowa biro medo yudo tiegruok kod ng'eyo gima onego bed ni watimo mondo mi namba machalo kamano mar nyithindo kik bed ni olalalala kamano bato resi. Koro aduoko erokamano. Little Jos. Cornelius, be inyalo nyisowa nini 100% transition ma government chiwo